Komiti matao twak kinda Azimio la umoja wa Kenya na Lions kod Kenya Kwanza ogoyo kange chenro mar tieko ywarruok e kind kweth ariyogo. Romo kawuono mano bage kar bagoromo mar Bomas of Kenya. Kweth ariyogo chope winjruok ewi moko kuom weche mosebedo kathiro twak makamano. Moko kuom weche mane komiti owinjore gin lai mar tich kaachiel gi thuolo matwak makamano nego timre. Kaluwore gi mano, komiti no mar ji 14 dhi tawo twak kuom thuolo mar dweche ariyo motelo ne chwalo report mar gi jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio la umoja wa Kenya Lions kaachiel gi od bura. Komiti no owito oko dwaro mar Jubile mar chungo twak nyaka nywandgi e komiti no. By Joint Secretary, we will execute the same tomorrow morning when we reconvene here at 10. You will remember that we in Azimio had given a time frame of 30 days. Our colleagues in Kenya Kwanza had given a time frame of 90 days. We have agreed to constrain that time to 60 days. But within those 60 days, we have agreed that the more urgent issues that need to be dealt with will have been dealt with within 30 days.